Tarik 23 dwe mar 11 2024 waikore makare gi weche manyien mag migago e Ramogi TV. Machiegni to mokwongo thuond weche. Yes, you have dropped the Adani Ketraco deal. But why have you not extended the same order to the health sector? Sababu tunajua Adani ako kwenye SHA. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa onyiso jatend piny William Ruto mondo wit oko lai mar thieth mitiyogo ma SHA ma bende itudo kod mibadhi mar Adani. Si lazima ufute, na ukifuta it is an illegal substance na sheria itachukua mkondo wake. Tendo bila olanda pedha ne Johan Jaga matiyo kod tong' mabusia e timo hala mokwedi. To some extent, there are the market sections which are actually constructed on top of the pipeline. A very, very dangerous and risky development. So as government, we are putting such persons on notice. Jatend migao mateko Opiyo Wandayi ogolo siem ne ji mogedo e wi kendo mago man machiegni godundu mar mauta mondo dar mapiyo. Nyakwaramogi in gi thuolo mar orona ote machuok e laini maro mar ote machuok ma en 2-3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa okwayo jatend piny William Ruto mondo ng'ad oko chenro mar kano nonro mag jotuo gi lony manyasani kaluwore gi rak mar chenrono mitudo gi kambi mar Adani. Ma biro bang' jatend piny ng'ado oko rak mar yaro paw ndeke maduong' ma JKIA kaachiel gi rak machielo mar gero dak sitima e pachoka kokalo e duol mar Ketraco tok kambi mar Adani yudore weche mag chiwo asoya mar yudo rak e piny Amerika. Eugene bende owuok tung' mosuo kod Ruto kanyakla kod ogai mar ODM Raila Odinga kuom puodho Adani kata odoko ni weche mag mibadhi osebedo kaluoro tende. Haiwezekani uuze airport, international airport ya Kenya kwa mkora kama Adani. Uende uuze stima yetu Ketraco kwa mkora kama Adani. Uende health uchukue 104 billion na huyu mkora anaitwa Adani, na wewe utarajie hawa wa Kenya wanaumia sababu ya failure ya hiyo health system na sera mbovu zilizoleta kwenye sekta ya afya. Sera mbovu iliyoleta katika sekta ya kawi. Na ufikirie eti wa Kenya watakuchagua uwe rais wao uendelee kuwaibia. Itawezekana kweli? Hatutakubali waendelee kufinya wa Kenya na kuongeza ushuru. We are going to fight the attempted return of the Finance Bill 2024. And today we are telling Bwana William Ruto, yes, you have dropped the Adani JKIA deal. Yes, you have dropped the Adani Ketraco deal. But why have you not extended the same order to the health sector? Sababu tunajua Adani ako kwenye SHA. In fact, we need to call that thing Adani SHA. Adani SHA. Yes. Moko kuom jod bura mawuok Kitui dwaro mondo jatend piny William Ruto wit oko okumba manyien mar thieth mar SHIF ma bende liekore ni tudo go rak mane omi kambi mar Adani. Ma biro mana ndalo 2 kende bang' Ruto wito oko rak mane omi kambi mar Adani gi Ketraco kod mar gero paw ndeke ma Jomo Kenyatta kotelnegi gi jaod bura ma Kitui Central ma Kalimulu kaachiel gi nyawadgi ma Mwingi West Charles Nguna kod jod bura go eko nokwayo jatend piny mondo obed jaadieri e gik motimo kendo keto Kenya e wi ler e chenro mag piny owacho. Try to appreciate him first for dropping these Adani deals. Zote zimeenda nyumbani. We are requesting him also to drop any deal, any kind of the deal. Even SHA na zile zote ameleta. All the Adani deals must be dropped with immediate effect. Watu wetu wamesaba sana. We don't want anyone who is corrupt in our country. Ulisema jana ni lazima tumalize ufisadi, corruption. We want to see corruption cleared in this country, not by words, but by deeds. Deeds ni mtu akishikwa kwanza aondoke kwa ofisi, mambo yamalizwe, kama amekelewa na court arudi kwa ofisi, kama court imeshika na makosa funga jela.
Wananchi tunakubaliana nini? The way to go is public-private partnerships. That's what other countries are using to develop their countries. But it must be done in a very transparent manner if you want to succeed. Moko kuom jod bura mawuok Kenya Kwanza opako jatend piny William Ruto kuom wito korak mar adani e pacho ka giwacho ni en jatelo machiko ite. Ka gilose gwenge machiemo Lingote sub-county Matiati, jotelo go wacho ni wito korak mar adani e gero alap mandeke ma Jomo Kenyatta kod Ketrako. Jatend piny onyiso ni en jatelo mawinjo pacho oganda jo Kenya kendo kwayo jopiny mondo mi jatend piny Kenya William Ruto thuolo ma chopo singo maende no singo ne jo Kenya. E kinde go jotelo go chayo jodolo makopere kuom seyo tend William Ruto. Haya, pole tuendelee. So those people who are saying the president is not listening, the president has listened and he has cancelled Adani business in Kenya. And we are now saying, since we want to expand the airport, we now need a competitive process ambayo tunaitisha makontrakta wengi ambayo wako na uwezo wa compete ndio tupate the best. Ni kila mtu na dini yake. Lakini siasa sisi watuachie sisi. Ukitaka kuja kuingia mambo ya siasa, vua nguo kuja. Toa kola. Kuja tulimane. Wakenya wengi walikuwa karibu kidogo wakose tumaini, na sio kwamba kazi haifanyiki, lakini kwa kuwa wale wanaaminiwa na uongozi, iwe ni uongozi ya kidini, iwe ni uongozi wa kiserikali, iwe ni uongozi wa yeyote, wengi walikuwa wamefika kiwango ya kueneza uvumi na uongo kwa Wakenya. Jaod bura mamara kwet West Timothy Kipchumba okwayo piny owacho mondo kaw okang' mowinjore ne jogo mitudo kod orak mar kambi mar Adani e loso alap ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport e kaunti ma Nairobi. Kipchumba wacho ni ne nitiere ng'ikruok e chenro ma kamano nimar ne onge ler ewi chenro no, gino mosekelo penyruok mathoth ewi orak mar kambi mar Adani. Koloso e gwenge ma Lesos e kaunti ma Nandi, jaod bura nopako jatend piny William Ruto kuom wito korak mar kambi no e pacho ka. TVCs also can come and also have, and then we... From the continental Africa. I was trying to, the OTJ was quite smooth, so I was trying to get this out. I want to sincerely thank the President for cancelling the Adani deal, because that is something that most Kenyans were against, and we thank the President because the President is a listening President. But aside to that, since the President has cancelled that deal, we believe that there were certain gaps. We believe that there were certain procedural irregularities. And we want to take it further. Those who procured Adani, we want to call upon EACC to investigate those who procured an illegality that led to the cancellation of the Adani deal. And action must be taken upon those who procured it. There must be accountability in this country. We can't just be doing things left, right, and center, which at the end of it, we embarrass the President and we embarrass the government. Kambi mar pipeline ochiwo thuolo mar dwe achiel ne jogo ma pod odak e lope ma kambi no mondo dar kendo we thuolo ne kambi no dhi nyime kod tijene. Ka giloso e limbe margi e kaunti ma Nakuru, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi owacho ni johala mawuok e chiro ma Kaptembwa e kaunti ma Nakuru mosebedo kodak e lop kambi mar pipeline mondo koro dar mapiyo. Wandayi ochiwo thuolo mar dwe achiel mondo mi gidar, ka ok kamano tibiro kawnegi okang' moluwore gi chik. A lot of private individuals and developers have encroached on our pipeline wayleave. As a matter of fact, I am briefed that Kaptemba market, it's a market here in Kaptemba, which has encroached significantly onto our wayleave, pipeline wayleave. And to some extent, there are the market sections which are actually constructed on top of the pipeline. A very, very dangerous and risky development.
So as government, we are putting such persons on notice that they should take the shortest possible time to evacuate themselves from those waylive areas, to leave the pipeline waylive and allow the operations of the Kenya Pipeline Company to run in the manner it's expected to run, without any form of hindrance and without creating unnecessary danger to not only their lives but to the lives of other innocent Kenyans. Jalupo gai mar obila Eliud Lagat ogolo siem mager ne jogo matimo anjaga kaachiel gi jogo matiyo kod nyasore e kaunti ma Busia kaluwore kod lipot mar medruok ohan nyasore e tong' ma Busia. Koloso e kaunti ma Busia e kinde yawa yanga tesendo bila maganga mayudore ka chung' od bura ma Funyula, Lagat okone jotend loch nanga kod jotelo ma kaunti no mondo wuog oko mar kedo gi midhiero no. Wachno sir gi jotelo ma kono kotelnegi kod jaod bura ma Funyula Oundo Mudenyo mane owacho ni weche mag nek biro dok chien e alwora no kaluwore kod sidho tesendo bila maganga. It should stop. Si lazima ufute. Na ukifuta, it is an illegal substance. Na sheria itachukua mkondo wake. Mnanisikia? Mnani support kwa hiyo story ya bangi? Na hiyo pombe mbaya? Ukitumia those things, you are likely to do other crimes. Sini kweli? Hizo crimes, it's very devastating to hear what that young man did to that grand lady. And it's not acceptable. Ningependa kuona ushirikiano mwema kati ya nyinyi na polisi. Polisi si adui. Polisi ni rafiki. Polisi ni brother yako. Polisi ni dada yako. Is your uncle, is your cousin. And therefore, tufanye kazi pamoja. Mambo ya disco matanga haitusaidii. Hiyo ndio inatoka uhalifu, watoto wanakata wengine. Kama umepata msiba, tunakuomba uomboleze polepole. Pia kanisa tunaomba. Hata pia hizo kesha ambao mnapiga muziki sijui hata kushinda ya disco, pia tunaomba mpunguze. Mwenyezi Mungu atokiomba polepole, maombi itafika mbinguni. Tunaomba vijana wako hapa, tunaomba kila mtu. Tuchunge watoto wetu, nyinyi vijana mjichunge. Tuliza boli, uwanja ni mdogo. Nyakwaramogi kawadhi nyime en ni Mahamud kopuodhi to biro kao kar jatatiye machon Twali Mbarak maneta mare orumo motelo ne bedo jalup jatatije mar EACC. Mohamed ne director matimo nonro e duol no. Chenro mar manyo jatatije mar EACC noywayo ji 172 kama ji 14 manochopo e okang' mogik mar dhok e lemono. Mahmud koro rito mondo duono mondo bi opuodhe kod od bura mondo mi opuodhe ayanga ne chako tijno. Nyakwaramogi en thuolo mar kao yweyo mokwongo. Wabiro somo moko kuom ote museoronwa ka. Ramogi TV aneno maler kabisa ma youth leader Brian Omolo mar Jesus Evangelical Church Nyaera. Kaeto aneni makare sana Rapogi Kanyamkago mano Tistinga. Machielo bende wacho ni luonge ni Roymax kawuok Migori. Erokamano ahinya. Milton awinji maler kan goto simbo ma Franco Beto. To Janet bende wacho ni entiere game kaudha winjowa maber. Ignatius bende winjowa maber. Jakwath Nyabola bende wacho no winjowa makare. Jakwath Nyabola erokamano ahinya ka entiere Ferry kanyo. Iwacho ni uneno habari Ramogi TV kod Suba Ferry, Dr. Sam Onaya gi James Orage mar Mbita Ferry. Nyakwaramogi kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok.
Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirium, Aria Burachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Sehera ngomomio iniloko pachidi chiel kamano. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo, jagoro mongirore migawo mar dongruok ma kaunti Teresia Mbaiko sani koro kwayo rowere ma pachoka mondo gole pachgi chenro mag dongruok pachoka nikech kanyo ema thuolo mag tije nitiere. Jaod bura ma kaunti ma Nandi Cynthia Muge bende nojiwo rowere mondo mi owuog oko kendo rwak weche mag dongruok kolero ni sirikal nitiere gi chenro mabeyo gi rowere. Kata kamano Muge dwaro mondo mi oganda jo Kenya ogore gi lweny mar bembo e kinde ma piny Kenya koro ikore mar chako kampen mar ndalo 16 mar kwedo lwenje ma kit chwech. Devolution offers a lot of opportunities for all the Kenyan people. If there is one place we really need to get involved, is the devolution space. You don't need to be in Nairobi to enjoy the fruits of devolution. You need to be in your village, in your ward, in your whatever place you are as a Kenyan, and look for the opportunities which devolution presents to us as a country. The young people, the reason I am today very excited, it's because this is your idea. This is an initiative
which the young people of this country came up with. And it is only fair for the government to offer the maximum support we can to our young people. And I pledge my support in whatever way that is possible so that we can bring the voices of the youth to the forefront, to be heard and for their suggestions to be actioned on. As a representative, I'll see to it that that happens for the youth of Kenya, not only to feel involved, but to have the ideas, to have their suggestions implemented for the good of this country as a whole. Jodak Magoro East gi Jimo East Sub-County Manyakache County ma Kisumo ywagore e sienyruok malo e siany makatu kodeo. Midhiero makama oseyo jodak maonge kod kar yudo chiemo kendo kata kuonde manegi kewedegi osesienyore. Lipota maro Milset Adhiambo kelonwa sigana makama mayango dwaro mantiere mondo mi piny owacho keto kenge makare mag rito alwora kochakore gedo mowinjore, pidho yiende kod konyo oganda e manyo kuonde dak mowinjore kapok midhiero maketgi ma omienjo. En lo maka koth chwe to ridore, ka chieng' rieny to mukore. Lobne nitiere jok moko nobiro ka jo ICRAF. Jo ICRAF nobiro ka kochako pimo kwa nyaka kucho. Ekarage moseketho en ekas 64. Diere moko kae nobedo kaka tourist. Ma ji moko biro neno sanduku kowuok oko gi dhano. Monde gine to gichomoko kacha bugo beduong' mako onge kaka unyalo golo gino. Mago gin midhierini kuom joluo. Ma e chal siany makatu kodeo. Pechango kama dongo mokel gi sienyruok lowo ma osemayo ji puothe, mieche koda kanyadhe margi. Kuom higni mathoth, midhiero makama osekelo kiondko mokalo ne jodak ma Jimo East kod Agoro East ka gipenjore kama de giyude resruok. Nogona udi piny makoso udi. Koro achien, koro chopo kama koro darwa nikech obiro komako kate ka onge kama koro inyalo dhiye kata bede bathe mare. Koro mae sandruok mosebedogo manochuna mondo mi adar adhi aged malo kadok yotie got koni. No bugo nie osemiyo lopwa ni ok wanyal pure. Nikech kwa pure to nwadhi loso tayari bugo machielo nikech nitie kama ong'ado gi kachacha. Oula makama manochakore mana ka okak matin osemedore manyaka sani en bugo matut maromo mita 8 to lachne romo mita 10. Janet Awino majahigni 70 midhiero makama omayo puothe eka 8 kendo koro chune odiore mane lo moro matin mabende okong'eyo ka ngokano biro chope. Kama puro onge puothega pi otero te to kata ot kama dake sani dwagore piny odong' mana matin makadiponi kodhi ochwe dwe mar 4 to lwar kaka nyithindo bigedi onge otamogi. E gima chanda ahinya nikech odiya kuchucho bende odiya nikech koro rangach ba aonge go bugo ni kama to nakadho kadhi loka sani ok anyal kalo kadhi loka kocha. Oula makama koro medo weyo kata mana rowere matindo e alworano buga monge geno mar gima makiny. Wycliffe Otieno ma jahigni 29 paro kaka bugono ne ochakore mana ka okak matin manyaka sani olokore bugo matut makelo negi buok kaachiel kod lal mathoth e ngimagi. Kanonyuola ka to bugoni ne pod tin. Niyudo ka minwa ne nyalo dhi kata koda chiro makomwaga koting'a goke to wadhi mwausi mwaduogi. Nyaka bugoni bed machalo kama madhi ok nyal chopo kata kuro nikech yo onge. Mano gino mosebedo shida maduong' ma bugoni okelonwa. Wan kaka yudhe sani kora duong' makata kama gede onge, iyudo ni bugo okawo lopewa mang'eny. Jamni mathoth, chia kaachiel kod nyadhi mar gwengego, midhiero makama oselalgo. Teresa Ayugi goyo machiemo kaka nowito dhok kod diege. E 2002 e sama sienyruok makama ne ochopo e dalane. Dalane ne ni kae. Bugoni noriemba, bugoni nodhi na gi jamni te, nyaka gwen, ma nyathina moro ema nokawa dhi odiya bath dalane abete matin kamae. Ka nanene masira mapok odwaro yudi. Jiranda moro be nikacha gwen notho te. Oto mukore ma dong' e pap kama. Midhiero makama
oselal gi puothe mayo eka 64 kendo medo daro oganda mathoth e miechgi. Henry Muga Masiko kwayo piny owacho mondo donjre wachni mapiyo ni mar kony mag pidho bambu magisebedo ka gitimo kokalo kuom grup mong'ere ni Nyadek Okoromo. Ana kwayo ne ya kan tiere yo manyalo konywa mondo gichak kodwa mondo wang'ane kaka wanyalo timo nikech kari obiro ka otemo pidho yiendegi kendo otemo yiendego otemo konyo. Nyadek bokelo konga ka otemo konyo. Koro permanent solution ema dwaro ni ere kaka wanyalo yudo joma nyalo konyowa makata ka utero gini odhi e pinje mamoko to unene kaka unyalo konyowa nikech ji dar ka to kuma ji dhi e tonge. Katuko Deyo medo bedo matut kendo kalo bugo en ranyisi mar lal maduong' midhiero koda chiedh nade. Jodak makae odong' ka geno ni ywakgi biro lwar e it jotelo manyalo konyogi kowuok e olalo nyaka e pidho yiende. E gweng'ni Magoro kod Jimo East, midhiero mar sienruok lowo ma Katuko Deyo ringo matut e ngima jodak malworani. Geno gi maduong' en yudo kony mapiyo kendo mochwere kowuok kuom omenda mane sirikal otengo igani maromo bilion 39 ne konyo jogo malokruok futo mar kor lwasi kelonegi midhiero kod hinyruoge. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Katuko Deyo, Nyakach, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent Nyaboma kuom ripot ma kamano. Ka wadhi nyime ni 10 counties to chutho mago manie gwenge mag Luo Nyanza ojiw mondo mi ochuog chenro mag tiyo gi mwandu mayudore e alworago mar neno ni gidongore gin giwegi ma ok rito welo kata jogo mawuok e pinje maoko matiyo gi mwandu ma kamago. Magi noyangi e romo manokelo kanyakla onagi ma johala kaachiel kod jodak ma Mombasa ma bende nonyisi ni mondo ti gi kwan gi mathoth mar laro kombe kendo chung' motegno korka weche mag siasa. Joja oko nigi mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla onagi manie sekta mopogore e kaunti ma Mombasa mar twak ewi chenro mag dongruok kod kelo oganda kanyakla. Jakom duol mochung' ne chenro mag keyo pi e alwora mar Nam Lolwe Odoyo Owede mane en wendo mogwel ne okoni dongruok ok nyal timore kuonde ma arita kwe orochore. The crime level in Kisumu is worrying. Not because the Luo have suddenly become bad people, but because the Luo have suddenly become poor people. When the youth are poor, they will tend to want to get things through unlawful means. Kana dongo Kisumu ni ilose sabun, ilose tamtam, ilose nengini kikomi, inywe kongo buruaris, ikweta bottles nitie, niloso ket kibrit gigo te. Kawuono gigonge kata di. Ipane gidhi kanye. Lwasi marach mar ohala. Kabende olero ni achiel kuom midhieche mantiere e gwenge mag Luo Nyanza en ni moko kuom mwandu mantiere e alworano ineno mana gi jogo mawuok e pinje maoko. Kaka oganda Luo wamany yo mwanyalo tiyogo gi nambno. Jo China ka obiro yudo maka nam ni nono jowa ok tiye. Ing'eyo ni nitiere mwandu moko ma Nyasaye miyo ji e piny ka piny. Wan omiwa nam, jomoko nomi gold e buolo, jomoko nomi kahawa. To nikech ng'ato ka ng'ato Nyasaye nomiyo pokgi. Ka ok itiyo gi mari to jomoa ok obiro tiyogo. Mama mochung'ie malong'o kaka baba dhi ni odno pod nitie to kama mama dhi ni baba katite mama goyi piny. Koro ahero wa mama to youth nyakwa chungwa youth kech youth ema jotendwa mabele kasinu kweli. Wachiero tich ne bende oyange ni en midhiero mokwako gwenge mag onagi gino mikone nego lokie paro ka bende gijiwo jogo mantiere telo bende nyaka chung' motegno. Tij lwedo ok ma ng'ato. Tij lwedo en tich ma kiseng'eyo to en tich michamo milele na milele. En inheritable kendo oyot. Lakini kwa dwa based on white collar job you cannot inherit. Nikech onge ng'ama biro ndiki sani to biro ndiko nyathini to chak ndiko nyakwari. But with Jua Kali inyalo yawe tiyawe as a family business to nyithindo yudo gima ginyalo inherit mabro konyo gi ngimagi. Nyaka wa invest e ohala to kendo nyaka wa invest in siasa. Nikech siasa kae ma nyaka wabedo godo gi power mar kawo gigi tinde ok kawo gi akawa ni apply kata ni dhi kionge gi political land to kinyal kawo gigi. Omiyo nyaka wa invest in politics, wabed gi ng'atwa mwanyalo dhire, mwanyalo gone simu kendo mawinjowa mane ka wanyalo dongore ki ohala to kendo ki siasa. Koth telo manyicha neno Homa Bay cha kwa celebration then just a day to speak a resign
not knowing nang'o miyo resign. Dak no chalo gi Gachagua to nyisowa gimomiyo resign. To sana kaka wan joma ni taon okun ng'wenyalo ga kwecho sana. En seche moko konyruok ideas en gima ber zaidi. Jatelo no ne komachielo dok ne jatend piny Kenya kuom ng'ado oko orak mar Adani. Bukaneno rach mar Adani to ka koro piny maduong' moloyo ema notero Adani ne kot. To kata koro ber to chandruok moro ne dhi bede. Ing'e ni ka gichodhi e kot to nitie gimiluongo ni shares dhi dok piny. Tiende ni mwandu mar Adani dhi dok piny. Masa moro teko mar timo gik macha wadonje kode kontraka nyalo dhi tame. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya nyako Ramogi kuom miya thuolo ni duto kane wakelo ni weche manyien mag migago. Koromo saa 8 aduogo gi kweth mara mar paw tuke. Ka kamano achope giko mar weche manyien mag migago. Ka ruoth oriti, an bendo rita wachako rom kendo saa 1 gi saa 3 e weche manyien mag ang'ich welo kod oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godichieng' mokwe.